Nakora Ramogi wadonjo weche mag tuke kama tim mar RVSA mawuok e Rongai Kajiado manyandwat. Joloch mag tuke wakeini mag jochung' e od buche kaunti ma Kajiado South bang' loyo tim mar Young Stars mawuok Kajiado South gonde 2-1 e kinde piem mayo bagi alap ma nakel. E piem mag nyithindo manyiri, tim mar Sharks FC ma Kajiado West ne olandi joloch bang' loyo tim mar Queens mawuok Kitengela gol 1-0 e grupno manoting'o timbe maoingo 80 ka onywando mag yawuoyi gi mag nyithindo manyiri. Jatugo maber ne oloyo okombe gi omenda maromo Sh200,000 ka apisas manobago piem makamago osingo mar biro bago tuke maket kod mago kaka yor siro mich mag rowere e bero yuto magi kaachiel kod kedo gi weche mag njore. Talanta mbalimbali ya wasichana kwa vijana. Nia yetu katika muhula huu mrefu ni kufanya wasichana na vijana wakuwe busy katika sports na pia kukuza talanta zao. Na mimi nataka kufurahi sana, imekuwa siku ya kufana, imekuwa siku mzuri. Tuliambia wasichana wetu wasishike boli, wacheze boli. Erokamano nyakora Ramogi kuom kete Ramogi TV be mano bende makelo e giko mar weche manyien.